Iwacho ni in jalno ma bende ochung' ne comrades. Iwacho ni itelo ne jogo eko ma bende nitiere mbalariany mopogore opogore. Mano e bwo party kata mana bwo duond od bura mano mar Safina. Safina nigi ideologies abich ma kirango chama wacha to onyise gi ting'o lwedo ni hamae. Serikal juogo. To ka serikal osekawo pesa kuomu to nitie fweny ma waneno ka wanono kaka sirikal tiyo gi pesa. Koro gimokwongo kuom first agenda cha, wawacho ni ok wabi chulo pesa ma serikal oholo kokolure gi gima ondik e katiba. Katiba wacho ni kiholo pesa kuom Sharon, od bura nyaka puodh pesano to nyaka yieni mondo ikaw pesano. Koro pesa mane jood bura mane ohol, mane sirikal oholo kokokalo kuom od bura, ok chule. Koro kok ochul pesani, wadhi e point mar ariyo. Pesa nitie madong' ka. Nikech dong' koro ok wachul gowi manokaw marach cha. Koro wacho ni 16% VAT tax cha. Nikech pesa ma mane ichulo ma ok nopuodh maber cha wadong' go. 16% VAT tax mobedo raised ma jopiny oketne mondo wachul kodo gowi cha. Iduoke tiyudo gimiluongo ni 5% sales tax. Kiseyudo 5% sales tax no, wawacho ni mondo japiny ni oyud pesa ma gikano e bank nikech To kata mana ka penji mana mapiyo piyo, magi wacho kanye, galamoro mage, mana mapiyo piyo ka wanyalo ng'eyo. Gima watimo mondo adhi piyo piyo, wan god forums ma wa explain ye gigi. To kata kidhi e page wa mag, wan as a party wan gi channel wa mar rowere. Ma rowere share their ideas. Seche ma wuoyo kodi ni kawuok ka, to nitie rowere madhi neno gima wacho ni. To gidhi sambazae. Kadhi e point mar adek, sirikal, jopiny kano pesa e, e banks. Ka japiny kano pesa, ok onya access pesa cha nikech banks gi neno nati heri gimi sirikal pesa ma gin sure ni ka gichiwo in large amounts they'll get the money back. Koro wacho ni sirikal ma piny ka kik hol pesa piny ka, gihol pesa oko mondo banks ka obed gi pesa mathoth. Koro gin ma gihomb go japiny. Ni Sharon, kaw 500,000 itim go ohala. Kise Sharon otimo ohala no, to Sharon dhi bet gi gimoro e ofuke monya tiyogo. Mar ang'wen gi mar abich katieko en nati ni wadwaro ni pesa modong' kok wachul gowi marach cha. Waketo ni gimiluongo ni free accessible health care. Yani thieth mimiyi kaka japiny en thieth manono nikech pesa modong' kacha cha. To alafu en thieth ma be nya konyi. Ok wadwa kuma Sharon en mheshimiwa. Sharon ithiedho loka. To an Fidel ma an ana japiny ni, an kadhi Kenyatta to ok ayud services. Katieko, wan gimiluongo ni somo manono man gi quality. Isomo nono, public institutions usomo nono, to wa ensure ni somo musomo nono.